Machiegni jopuonj mag mbalariany ma Moi ochako ayanga ng'anyo margi tok tend mbalarianyno rem keto e tim winjruok ma bende ne giketo. Riwruok mar wasu e bade ma Moi ochako ayanga ng'anyo margi tok notis mar ndalo 7 ma bende ne gichiwo rumo kapok tend mbalarianyno keto e tim winjruok ma kamano mar dok e tich. Koloso kod jofwambo e boma ma Eldoret, jagoro maduong' mar wasu e bade ma Moi Laktar Busolo Wekesa owacho ni tend mbalarianyno oserem winjo ywakgi kendo chopo dwachgi ka bende koro gichako ayanga ng'anyo margi. Offering our services. So we want today to formally declare the beginning of the strike against Moi University, our employer. As I've said, there are 25 clauses in our return to work formula. One of them was, it was agreed that we be paid our salaries in full. Our colleagues in other universities are paid their salaries in full and on time. In Moi University, sometimes we are earning salaries after 2 months. So it takes